TV. Ramogi wan gi geno ni jogo matiyo ga paya bro bedo akicha mondo mi waduok kwan jogo ma wito ngimagi. Ka wadhi report moyiedhi ang'eyo ni thothwa gin jogo mohero rech e gwenge mawuok e Simfros. En mano ma dhano rech ne gino ma ji ohero. Ongego joluo. Ongego joluo. Ekoro mga jong wantiere kod report ma oyiedhi. Nok mar rech e nam osebedo kitudo kod lokruok mar kor lwasi midendo ni climate change. Ka achiel kod lupo e yo moko winjore. Rochruok mag kuonde ma rech nyuole midendo ni corals kod taka mag plastik madonjo e nam aoyaye gin mana moko kuom gigo ma bende miyo rech dar e dho nam. Jafwambo marwa George Aoko ne otimo limbe e piny mar Maldives kendo koro oleronwa chenro mopogore opogore mitimo kono mar bero lwasi manam. Maldives ma en piny mani kod chula mahao 1,200 maduto nitiere e ina mataro mar Indian Ocean e kontinent mar Asia. Chula maduong' kuomgi en mano midendo ni Male ma bende e boma maduong' kata capital city ka yor wuoth ma humbe lach kiwuok e chula achiel kidhi e machielo en mana mano mar ndeke mapiyo e nam midendo ni seaplane. Maino ma piny Maldives keto en rito alwora mar nam e yor pidho chwech mag nam midendo ni corals ni mar kwanata malo maduong' mag welo matimo limbe gin mago madhi neno chwech ka achiel kod rech gi le mamoko manie nam. Corals are one of the most incredible creatures around the world. They're actually animals. We take small fragments from much larger colonies of coral and then we attach it onto the frame to help them grow much faster. En okang' mikoni nyalo konyo malich mokalo e duogo kwan mag rech to chutho e kuonde masani rech odokie chien e nam. Ni teknolojia ambayo hata sisi tunatakiwa tuichukue tuipeleke nyumbani ili iweze kuleta matunda kwa ajili ya samaki wetu. Sidhani kama ukipita Mombasa kando kando ya fuku unaweza kukutana na dagaa wengi kiasi hiki ambacho unawashuhudia hapa Maldives, au samaki wakubwa unaweza kuwashuhudia hapa Maldives. Lakini hii ni kutokana na kwamba wameweza kutunza mazingira, uhifadhi wa bahari, lakini pia kuweka haya matumbawe ambayo yanasaidia hata samaki kusogea. It is just that easy to just tangle the coral in a cage and then put it in the sea and wait like 6 months to years and then they grow up beautiful. I think it's doable. Snorkeling ma en chenro ma welo dhi neno gole mopogore e nam to chutho mano midendo ni manta rays, rech mag dolphin ka achiel kod sharks bende konyo malich mokalo e gero uchumi mar piny Maldives. Manta rays have the largest brain to body ratio of any fish. So we know that they are clever. We don't know how clever. Ndani kule ni kama upo kwenye dunia nyingine, unaona samaki wa kila aina, rangi tofauti tofauti, na wamerelax, wametulia, kila mmoja akiwa anapita njia yake akifurahi, lakini pia kujaribu kusogea kuwa pamoja nasi, kwa maana hiyo kwamba hawana hofu, sio kwamba wamekuwa wanavuliwa. Moko kuom chenro maitayo bende en reso le manie nam moyudo hinyruok. Ranyisi gin opoge adek mane wayudo ka bede yochot bang' gajore e nede mag lupo ma samoro ijwang'o ei nam. Mo has been here for a little while now. She was tangled in a ghost fishing net, which has resulted in her losing 2 of her flippers, and she's also floating on the surface as well from what we call buoyancy syndrome. So she's not able to dive. Tayari tumewafanya wamekuwa kama walemavu ambao hawezi kutoka kwenda kujitegemea kutafuta vyakula ambavyo wao wenyewe wangependa. Matumizi mabaya ya nyavu na uchafuzi wa mazingira umechangia katika wanyama kuathirika. Kwa mfano wale akaa ambao hapa inabidi watunzwe, ni dhihirisho kuwa kwamba hili swala linafaa kukabiliwa. Geno en ni pinje manie Afrika mana mataro luoro biro keto e tim chenro ma kamago mar rito alwora mag nam ka achiel kod chwech manie iye. Hivyo wito wangu kwa Watanzania, wa Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla, tuyajali mazingira yetu, tuyatunze, tuyapende, tuyahifadhi kwa ajili ya kizazi cha sasa na vile ambavyo vinakuja, lakini pia kwa ajili ya uchumi wetu. Mao en achiel kuom puge manorese nam mataro bang' yudo hinyruok kaluwore gi gigo midiro aoyaye ei nam to chutho nede mag lupo. Sani entiere kae kuma oyude resruok ka achiel kod thieth. George Aoko, Ramogi TV, Maldives.